gi data mar traffic, data mar crime, inyiswa ni en luor mage mar oganda minene kind Nairobi ni to tuoche mage mawuok to chiembu golo kanyo. Ok obi bedo gi data no. Onge gi data no. Kech gimoko manyo Marikiti cha ineno ka ji pedha chiemo piny kanyo. Ang'o mono waloko mwaketi ni chiemo onyalo trace kaka wuone dhi e supermarket kata Naivas kacha. Inyalo wacho ni oganda mouso kani owuok e farm mantie kama. Koro ka tuo owuok gi oganda ni to wang'e ni wanyalo luwe nyaka kuma nyocha ipure. Winjo traffic ni wanyalo bedo gi dashboard mwatiyo gi Kenya Police wawacho ni ng'ato timo kosa kama wuoru gi police mondo make ogeng'e kik otim kama. City matiyo koro baso sani gima thago kata mana Kileleshwa gi Kilimani kama wantie ni ineno gima timore malich ni ji gedo kadhi malo kendo wago ka ahinya ni ji gedo kadhi malo to gedo kadhi malo ni ketho value mar ute. Kachon kanyocha approval machon ka approval moyie ni area ni en floors 4 lakini ji gero floor mar 25 ne gichako gi floor mar 7 nyaka 10 gorofa mar 10 kata mana mar 7 kane gichako mar 7 ng'ato nodhi nyiewo e gorofa mar 7 cha odhi nyiewo ot miluongo ni penthouse, the topmost house, the most expensive which is end to end ineno nyaka chieng ka wuok kata chieng ka podho sani ok inyal neno chieng no. Koro ot mane nyiewo $40,000,000 sani inyalo uso kata mana $20,000,000 kende. Koro every new building ot moro amora migero manyien mayo ot machon cha nengo. To ot ing'eyo ni en fixed asset. Ot ing'eyo ni en gima onego bed ni ka ndalo dhi e kaka omedo value ne medo. Tang'o mi mar Nairobi ni sani nitie kunde manyiche nyiewo 3 bedroom 25 million sani nyiewo gi $12,000,000 $13,000,000. Ok ni nikech gik moko lor piny but nikech koro ute ng'eny nitie oversupply mar ute. Sama wang'iyo ni ute dhi malo nang'o miyo malo mane bor mane minyalo dhi go malo. Yes. Pok wachako paro ni piny inyalo dhi marom nade.